child. Weche mamoko en ni jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni piny owacho osechwalo kwan omenda maromo siling bilion 6 mar konyo kedo gi oro mosekwako moko kuom gwenge ma pacho ka. Ojiwo oganda mondo kik bed gi luoro moro amora mar ni gitimo kare mar neno ni chiemo moromo oyudore ne oganda duto kaachiel kod jamni. Nyakidi nigi ler mathoth. Buore Nairobi, jalup jatend piny Kithure Kindiki obago romo mar twak e weche dongruok. Romo ma okelo kanyakla jotend migepe Musalia Mudavadi, moko kuom jotend migepe ma pacho ka, jogoro mongirore migepe kod jokanyo e sectors mopogore opogore pacho ka. Achiel kuom weche ma jalup jatend piny Kindiki omiyo pek e romono ne en oro ma osekwako gwenge moko pacho ka, kowacho ni nitie dwaro mar bedo kod chiemo moromo ne oganda duto kaachiel kod jamni. We have a situation where the need for human and livestock feed is going to be required urgently, and we are planning initially up to July, and then we can assess the situation as we go ahead. The prolonged dry conditions are accelerating pasture depletion and limiting natural regeneration. Crop production has been negatively affected due to moisture stress, with poor harvest reported in both marginal agriculture and mixed farming areas. Kata kamano, ojiwo oganda jo Kenya kik bed kod luoro mar ni piny owacho timo kare mar neno ni chiemo makamano oyudore. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya, and also to save their livestock from dying because of the drought, and therefore there should be no panic in the country. Nyakasani, piny owacho kokadho ten migao mar omenda osechwalo kwan omenda maromo bilion 6 ne ten migao marango chenro moyiedhi. Omenda mane ochwal tieng' ariyo moting'o giko dwe mar 12 higa mokalo kod juma mokalo. During the holiday season, I spent a bit of time with the National Treasury and the ministry responsible for special programs. There is intervention that has already been done. Towards the end of December, the National Treasury released 2.5 billion Kenya shillings to the Special Programs Department. Last week, another 3.5 billion shillings was released to the Special Programs Department, bringing the contribution of the Kenyan government in the last 1 month or so on this issue to 6 billion Kenya shillings. Kaluwore gi jakom riwruok Governors Ahmed Abdullahi, chal makamano kelo medruok e nengo gik mopogore opogore. Bende okelo midhiero ahinya ne mine madhodho kod nyithindo matindo moloyo to mai buo higni 5. Staple food prices continue to rise, eroding household purchasing power. Of key concern is the increased reliance on food assistance and market purchases, increased risk of acute malnutrition in many counties, especially among children under 5, and the pregnant and lactating women, and reduced dietary diversity and meal frequency at household level. Kindiki osingo ne piny owacho temo matek maneno ni onge jal mora mora mowito ngimane kaluwore gi kech kata oro. Nyakidi, Ramogi TV. Jopuonjre ma yawuoyi manoyudo barupe mane